puoge te kuonde te ma kaka dagi timri onge. Chike ma wantie go Kenya ka are the best manyalo fight corruption. Gima waonge go en political goodwill. Waonge political goodwill from leaders kia malo nyaka piny. Chieng' mane kawo ng'at achiel ter Kasarani kata tere kama inyalo tere Uhuru Park. Kabe an a good student of history. Me wacho ni China kapo ni wach mar corruption omaki en onge gimoro ni podi yali mang'eny iterie kama papa langa mantie and you are shot. Chieng' mane ter ng'ato mosebedo convicted ok ma iparo lawyers gi no somo gigi joma nochako gi nowacho ni you are innocent until proven guilty. Gine giwacho kamano in their wisdom. To ka osetim process no te the due process oseng'i monwang' ni ng'ani mibadhi omako. Ok adwa luongo nying jomoko ka nikech weche mag station kikre. But wang'eyo ni nitie e weche Goldenberg mowacho ni nitie recoveries manotim. Nitie recoveries. Ok wang'eyo ni recoveries gi ne gidok ne government, ne gidok ne japiny, koso ginoket gi kanye. Agombo ni chieng' moro culprit moro keta yanga tigo gi bunda ang'eni magi gik manose wachi ndalo manose gol e chik gi nose gol gi e chik. But ing'eni nyathi kokoso kichwade malit eko an wacho ni minwa ne gere ahinya nitie seche manok inyal donjo dala kidonjo tok sa 12 iparori kaka idwa ni donji nikech boka. Chieng' mane chwad ng'ato boka moro malit ma ng'ato neno ni macha ng'acha motimne tima kamacha en orum. But kapod wadhi kode kaka wadhi kode ni nikech leaders be waluorore go mana kama onge chieng' mibiro nwang'o leadership ma is now fresh ni watero Kenya e restore setting makoro chakore manyien. Onge chieng' ma mano ne timre. Wabed gi political goodwill and I believe one day samoro wabiro nwang'o president kaka moko mwaneno gi wabiro nwang'o president mora mabiro wacho ni ok adwa ni gine kama ka president moro nyaneno ko yier Zambia kacha aneno ka tich motiyo cha kanyalo bet gi ng'ato be nigi chuny ma kamane e Kenya kama corruption en ok odwaro penye ma te uketo ne chai mana mar ofisa no kadwar mano. Ng'ato nego obed hang godiochieng' ka nyisi mene jite obed ranyisi ni mae ka gimitimo expect this. Ng'ama bro mulo pesa japiny onge kata chiel. Mwalimu wakoro wang'iyo weche mag siasa makoro wantiere sani ni ineno kochomo kanye siasa mantie